Komachielo en ni jopuonj kokalo kuom riwruok mar Kuppet okwedo mokalo paro mayande migosi Raila Odinga ogolo mar mondo ket weche mag somo kata chenro mag somo e lwet piny owacho mag counties. Kuppet wacho ni chenro mag somo gin mano en gino maduong' ahinya e pacho kae mondo moko nego beni iketo e weche go mag siasa. Kalure kod jagoro maduong' mar Kuppet kilo Misori, counties osebedo ka kale midhiero mathoth e weche mag thieth kanyakla kod sectors mamoko moko nego beni keto wach mar somo kata chenro mag somo e lwete ka bende wacho ni mano biro kelo chochni mathoth ahinya chenro mag somo e pacho kae. So go-slows and perennial lack of medical supplies and equipment are the characteristic features of what the counties can offer. And therefore, giving a comment of this nature will fall before a very bad environment if education is to be devolved to counties. Komachielo